watoto hatukupata. Ndio tukauliza huyu msichana watoto aliendaje. Bibi akasema niliwacha watoto, mzee bila alikuwa anataka kunichapa nikakimbia nikawacha watoto. Ringre nyithinda ariyo manyocha ogo ripodgi ni olal e kaunti ma Nandi okwanyicho. Erokamano kuom keto Ramogi TV kae ndio chaka ni weche manyien ni jatend piny Kenya William Ruto oramo ni kata tek to kata yot to nyaka chenro mar gero udi manengo gi oyweyo chop kare. Ruto ne oloso bang' kanyocha do chungo sirikal kik dhi nyime gi choko osuru kuom jo Kenya mar gero udigo. Ma ndio wacho nyasi mar yanga romo mar tego yore keto mwandu mitimo gi oganda jo Kenya matiye pinje maoko. Lidio Keyo miwalero. Ne en nyasi mar yanga chenro mar tego keto mwandu maya pinje maoke pachuka. Nyasi mano bagie kar bagoro ma KICC e kaunti ma Nairobi. Kendo notele gi jatend piny Kenya William Ruto. Kae emano goe dhoge piny kendo singoni kata nade nyako tim duto manyalore maneno ni chenro mag choko suru mar gedo mar udi mane onge oyweyo ochopo kare. Ma bang' kanyocha doho ochungo chenro makamano. Ruto seo kweth maketo sirikal tesri ma wacho ni kwedo chenrono kata obedo ni gin bende ne gin kode e manifesto margi. I am telling you this time round I am implementing it. And I am so determined because we must do it. Korea did it, Singapore did it, Malaysia did it, and that is why they are ahead of us. We know what we must do, but we cannot gather the courage to do it. But this time round, whatever it takes, we are going to implement it. Jatend piny bendo nyiso mor mare gi oganda jo Kenya matie pinje maoko mowacho ni osebedo siro e jiwo chumi mathurka. I recognize, appreciate and commend the Kenyan diaspora for its role in decolonizing, democratizing and globalizing our economy. I encourage you to leave this conference with a strong resolve to do more and earn more from the opportunities that continue to unfold as we undertake the bottom-up transformation of our economy. We have the best human capital anywhere in the world. And you use what you have. We don't have gold. We may not have big gold mines, but we have our human capital. How do we deploy it to use it as a resource to grow our economy? Omedo siro tiyo kod yore mbui e chenro michiwo gi piny owacho kaka yorno ne jogo ma odak e pinje maoko obedo kod yot e yudo chenro go e kinde ma ginie pinje maoko go. I committed to decentralize, automate and digitize as many government services as we can so that the diaspora can access them online and do not have to spend hours or even whole days traveling to get consular service. E ote mare, Ruto singarita makare ne oganda modak kendo otie pinje maoko kabende osingo ni piny owacho biro neno ni ratiro magi oriti kendo okorochi gi piny mora. As government of Kenya, the security and safety of all citizens is our foremost commitment and most fundamental obligation without which every other endeavor, including the conversation we are having here about investment, would not be possible. Moko kuom jotelo mano yuore nyasi no oseo moko kuom oganda jo Kenya mosebedo kase jatend piny Kenya kuom dwaro keto moko kuom mwandu mag piny owacho e lwet ji giwegi kendo otemo manyo tije ne oganda jo Kenya e pinje maoko. We were having a light moment with the president here and somebody said, why are you selling KICC? The government talked about privatization. They did not talk about disposal of KICC. Chenro no geto tego winjruok e kind piny Kenya gi pinje maoko.